endo mar IEBC. E weche mamoko en ni en odiochieng' mar auchiel nyaka jo Kenya ne dhi e debe mar yiero jotendgi. Horuok kod geno ema jopiny odong'go ka girito duoko mar ombulu e komno mar tend piny Kenya. Jodak Masegere e kaunti ma Siaya koro wacho ni giikore ne telo manyien e kinde ma gavana Cornel Rasanga dhi e yueyo. Kingi kata na chiro wa pod ok oger kaka chiro moro ma standard. Mae gweng' mar gavana to omiyo ne ber ka ikete standard moro ma onyalo bedo gimoro maneno maber. Somo king'iyo maber skundewa gi pod ok wan mbele ahinya. King'i skundewa jopuonjwa pod ok wan moromo. Classrooms wa ok in condition maber. ECDs tie to jopuonj onge, jopuonj tin mago gindikie jopuonj mang'eny mag ECDs tiyo to ng'ado dakti 100%, mano wang'eyo. Koro en mana ni percentage mano tiyogo, koro ng'ato kaka Orengo ka donjo bedo gavana ma Siaya, odonje ka osiptal ma Siaya chande mono wawinje kama na campaign go kae, owacho ting'e level moro ma yien nitie, daktache nitiere, gik moko kabilano. Mane wang'eyo mano achiel kuom tij county government manyalo konyo kanyo.